James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Jood bura mapacho ka endi okidhore ka gikwedo okang' mager weche mane owach kod jatend piny Kenya ni gin e ong'ala mamalo mar nyayo mibadhi. Jood bura go bende nosiemo spika mag od buche ariyogo mondo koro chom jatend piny Kenya William Ruto tir kendo gikwere ni ne odwa dhi matek ahinya. Kata kamano, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni osebedo koloso kod jood bura moko mawacho ni bende nying-gi ok ler e weche mag mibadhi e od bura kanyo. Chris Owino miwa ler mar wachni. Order that is not in compliance with the law. Weche mane owach kod jatend piny William Ruto ne mibadhi ogoyo tach e committees mag od bura ne ochweyo chunygi. We are now going to exercise our teeth. We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure motion. It is before you, Honorable Speaker. It's coming. We must now take our rightful position as an ODM kod Kenya Kwanza chieng' wuok tich e romo ma kanyakla. Ruto ne okombuno dhoge ka okwero jo od bura ni gisebedo ka gikoto jogo mochopo e nyim committees mag od bura mondo oda dhogi. Kata kamano, jo od bura odagi moumo yegi piny, jatend piny ne onge kod neno moro amora mar keto weche makamago e wigi. That was a very erroneous statement that came from the first, none other than the head of state for this country. Because the first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Bende ne giwacho ni od bura koro nyaka chun William Ruto mondo chiw neno ni ng'awa kata jomage mane ogolo asoya kendo chiwo ne jomage. Kata mana tend od bura mamalo okwayo jo od bura mondo dhi mos e wechego ka gikwayo jatend piny mondo gol nying jogo mong'eyo ni ne okwayo asoya machalo kamano. Spika mar od bura Moses Wetangula kata kamano ne chalo kama dok ne jatend piny weche mag mibadhi ka owacho ni oseyudo boke mathoth maseyo moko kuom jood bura kuom mibadhi. I have received some letters about members that I would have presented to the agencies on different things. Sometimes I call you, I talk to you, and you correct your ways. Let's also uphold our integrity. I have given you an opportunity this afternoon. Waswahili wanasema muue mkala, lakini haki yake mpe. Motelo ne mano, jo od bura mag Senate bende ogolo ywak magi kagiwacho ni weche mag William Ruto mieno gi kod chilo mathoth. Article 125 gives us the power to compel the appearance of any person before this committee. Any person, including the president, who is making allegations of unethical conduct on the part of parliament. I want to challenge the speakers of the two houses because they are the ones who chair the Powers and Privileges committees pursuant to the Parliamentary Powers and Privileges Act. For the president to come and explain who are those people who are demanding bribes, who are those people who are given bribes, because you cannot try parliament in a kangaroo court when statute already has clear provisions for dealing with unethical conduct on the part of members of National Assembly or members of the Senate. Both speakers of the House must be put on notice that they are working on a very dangerous path, and members are thinking otherwise, that if this accountability is taken a notch higher, they might become the casualties of what is happening. And they will go before we go. Ndalo machuok bang' jatend piny William Ruto rego tok jo od bura kod kit kamasia kuom kawo asoya, senators koro oramo ni awaya ojogore gi lak ka gibwogo mathich oko spika margi Jeff Amason Kingi poni orem luongo Ruto mondo bi ochiw neno mage e od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.